Asante sana kutoka studio za Ramogi TV hapo Nairobi. Leo tuko hapa eneo la Tala ambapo tupata fursa kuongea na wananchi kuhusu mada ya leo, ambapo tunaona magavana wetu pamoja na maseneta wakipigana vita ama wakivutana katika nyumba ya Senate. Wacha tusikie wako na yapi. Aniluongani Fredo Nyango ajada kwa matungulu. Nyocha waneno ka governors gi senator sana sana Masamburu ka gigore. An kaka japiny daher wacho ni governor nyaka bed accountable ni pesa ma jopiny. To senators mabendo mi tich mar oversight nyaka giti tijgi. Koro wawe siasa mar goruok. Keche en wich kuot sana ni jotelo gore mbele jopiny nikeche pesa ma wamiyogi. Koro anyalo kwayo senators, governors mondo kila ng'ato ringo mane line mamare koluongi vetting idhi to koluongi oversight bendi itimo tiji kako onego bed ni timo. An iluonga ni Nicodemus Ogindo, anawuok Siaya, kini sani an Machakos kama iluongo ni Tala. Aseneno lweny kaka dhi mbele kan kaka japiny, aneno kaka governor, senator gigore. Gima nyalo wacho pesa te ma jogi gore ne apani wane mwamiyogi. Koro gima mondo jogi otim, jogi obed piny, gin jotelo, wabe wayie ni gin jotelo. Lakini gibed piny, ka gisebed piny to koro ng'ato ka ng'ato one tich matiyo nikech pesa ok ong'ere. To kalure gi gima gitimo ok ber, gimiyo wich kuot ka koro jotelo magore to koro wato kara wadhi timang'o. Wan joluo wabede uru jok moko maparo manigi wige manyalo ng'eyo gima timo. Nikech ang'o? Nikech gima dhi mbele sani e piny Kenya, adier mar Nyasaye. Nyaka walok pachwa, wan joluo masano odong' nikech kalure gi sani kaka piny dhi, piny rach, joluo piny rach, to jogi eki ong'ere gi malo. Ineno kata masan malweny gore no, wang'e gima dhi mbele, wan jopiny, waneno gima dhi mbele. Koro nyaka wabed jok moko maparo, nyaka wapar gima dhi mbele, nikech jogi eki gin gigore malo kuyo chande, alafu wan bende waduogo piny kata waduogo piny wabende wagore. Gima watimo onge. Wan kaka joluo wabed uru piny mondo wane uru niya next gima wadhi timo next mani inde gima dhi konyowa. Lakini gima jogo timo sani ok nyal konyowa nikech ka koro pesa mantiere ma koro gigore ne sani gima gitimo onge. Koro wan joluo, wan jok mani piny kar kae, wang'i uru ngimawa kaka jopiny, oeruru gi jotelo, watiuru tijewa mwanyalo tiyo. Eruru kamano. Hii maneno ambayo inaendelea katikati ya senators and governors, sometimes it is giving shame, sometimes it is working. What I can say is that the senators, kama ni handling of the governors, they should handle them with respect. Kama ni governor akiwa summoned aende aulizwa maswali ajibu, then after that that's okay. But what I saw the other day that when governor was giving statement in the media that senators are just coming around him, pushing him, pulling him to the Senate, that is not right. What is supposed to be done is let the law take its course. Kama mtu amefanya mbaya, wacha polisi wafanya kazi yao. Hakuna mahali imesemekana that senators wanafaa kuarrest governors. It is nowhere in the law. So what is there is senators, fanyeni kazi yenu ya oversight, nenyi governors fanyeni wananchi kazi, kwa sababu nyinyi wote mmechaguliwa na wananchi. Na mwizo ni tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Tala katika Katandoga Matungulu, ambapo wengine wasema maseneta wanafaa kuwa wanaangalia venye sheria inafaa kufuatwa, na pia magavana walichaguliwa watumikie mwananchi, lakini wanaonekana wakivutana katika kuleta maendeleo. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui. Paro mopogore kanyo mago maga jopiny mabende biro bedo ka winjo bende Dr. Agnes Salome wachang'o katika mano hadaro mar mondo mako yo matin mondo wawinj thund weche manyien mago mag weche manyien mago mag migago kodogo kanga mogik to koro biro bedo kwa tieko chenro marwa ukinyi makawuono kidhi mabora.